jidiling mondo ki jibed victim ka hanta biro maten wacho ni shida tuonge gogo jaduong onge shida gi jaduong ka udwa mani timi yiero watim to jotelo modongi Trevor ngod gi masawa Trevor yena munda wachi ni gimoro we believe what we are trying to fight for here. Trevor, we cannot sit down and see what Baba Raila Amolo Odinga fought for going to waste. Trevor, we cannot sleep kwa ni ODM dacha kubedo gi scandals chonsani. Iwinjo? Trevor ne wahero baba. To wado kataka baba osedhi kamano. Wado ni ODM omedhi mbele. To ODM dhi mbele nade marende. ODM dhi mbele ka principles mane baba fight for bedo followed. Yeah. Moko wacho ni une mudwa ketho chama. Okonyal ketho chama. One, wadwa rieyo chama. Baba nose wacho kata ndalo mane gin gi vurugu ka Sifuna wacho mind ne. Baba believe you should speak your mind. He never had a problem with that. And that is election. And that is democracy. Trevor, we have autonomy of opinion. You should allow us to speak our mind. Kanga to say wacho ne kokubro mocho ni en kama. To kunyal kelo dictatorship to ODM baba no toka fight ne gimora di achiel. Koro legacy mar baba as a student who have attended kata kapoka chopo san kanyo Raila Amolo Odinga political class we ODM or team election baba dengima mane gima baba dodwaro. Okay, marende ni dwa wuo. Trevor Rajko ne national television to ugulo jothuro